moluorowa from Nigeria, Rwanda, Ghana, Tanzania. So in regional, tiende we are targeting Eastern Africa, Ethiopia. Mondo wagomba kaniendi e wach ngima mar obwongo. Erokamano Nyasanti. Tinada, moko kuom weche ung'iyo kata ukete maino gin kaka mage. What are some of your biggest program that you undertake, and that's why you're having the conference? Okay, so at Tinada, 70% of our work is around mental health, and majorly we focus on issues around prevention and response. And now prevention is more of awareness creation. And now regarding our upcoming regional mental conference, it's more of prevention, bringing people together and just to learn. And something funny with this conference, we are not going to talk as Tinada. Yes. We have people we are working with in the community. We call them people with lived experience of mental condition. You know, me as Gentrix, I'm not a person with lived experience of mental condition. I'm not in a better position to share the facts about this journey. Okay. So when we bring all these people together, we are able to also learn. We are able to unlearn and learn new things and work together collaboratively to see where are the gaps and how best can we work together as a team on advocacy matters. And I know with this, not only people with lived experience, we're also bringing the health professional, the expertise, so that we have a holistic discussion around issues about mental health. And also just to identify maybe, because we also focus on issues about referral. So with this will help us also to identify those other service providers that we might not know as Tinada, whereby we can continue referring our people to. So this conference will play a key role for us as Tinada, and not only as Tinada, but the county government of Kisumu and other counties. Yes. Thank you. And brother, kinde mawinjo kilungri kaka jalero mamanyo hukahu mapacho ka indi mondo yore romono kata sir romono tiji maduong' nango in regard to this meeting. Koro kendo penjo no ber kabisa nikech ka kowacho ni Tinada ma conference mar Tinada kende en conference moriwo ji mang'eny. Koro kata committee mar riembo kono emomiyo otiyo Tinada to wacho ni en jakom conference. Matieni ma ok en wach momako Tinada kende. Omako stakeholders kaka kanya kete maber lakini omako stakeholders duto mag mental health. To stakeholder maduong' en jomo sedak gi kata tuo mar ngima mar obwongo kata osebedak gi ng'ama nigi tuo mar ngima mar kata osebedo kothiedho. Mago e joma luongo ni lived experience, jok mosebedo gi experience mar konyo ng'ato, mar dak gi ng'ato, kata en owuon osekadhe. Matiende ni wadwa nyiso ji ni ng'ato nyadak gi tuo mar ngima mar obwongo to onya sudo mbele. Koro kuom sani gimwatimo wadhi mbele kelo stakeholders mopogore opogore kanyachiel mondo wariw paro, mondo ka chieng' ma watimo conference ni kik ng'ato wachacha ni mane gir Tinada kende, ma ok gir Tinada kende, ma gir jo region mar the greater horn of Africa. Koro ka in gi paro mora mora ma pod idwa chwalo kata ka in gi igombo contribute e yo achiel kata machielo, oyieni biro machiegni kendo penjo kaka inya medo tudori kodwa kendo kaka inyalo jiwo romoni, nikech wan wadwaro paro, wadwaro loso gimoro mopogore ma mwananchi wa kawaida kaka an gi in, mar ng'ama osebedo gi chandruok ma oseyudo story mare no wuon mar ngima mar obwongo, onya wacho ni an nosebedo kama to kendo na akadhe ma. Gimomiyo watimo mae, iyudo ka region ni ineno ka thieth tin, joma thietho be tin, psychiatrist tin, psychologist tin. Koro iboyudo ni communities bosebedo gi yore ma gikadho go through challenges gi. Koro mane momiyo dwa kelo communities owach kaka gikadhe challenges gi, mondo ka akelo paro gi kanyachiel ginyalo donjo e mainstream ways ma ji manage go mental health. Iyudo ni community nigi paro malach molo kaka wanyang'eyo, lakini nyaka sirwa mondo wanyal sudo kod paro gi mbele. Maybe ng'ato nyalo penjo ni kinde ma in jal mamanyo jomiluongo ni stakeholders kata jokanyo bende owinjore orom kata yore romo nieri, thoth giwuok e pinje mage kata gwenge mage, to gin jomage, gin migepe maket kod mage koso mana machal kodwe moluongo? Waluongo migepe duto, waluongo nyaka kembe mago private limited companies ma tiyo gi ji, nikech jok magi tiyogo
be nyabedo gi tuo mar obwongo kata nyadwaro kony moro mar weche mangima mag obwongo kata mag paro kaluwore gi dholuo miwacho. Koro jogi warwako migepe mok mek sirikal kaka mekwagi, warwako donor organizations madwaro moloyo warwako jogo mosebedo gi conditions mag ngima mag obwongo kata ngima mar paro. Inyabedo ni ok ochuno ni in owuon nisebedogo, inyabedo kata ni baba unosekadhe dementia kata mama unosebedo gi condition moro kata wuodi to in isebedo kirite. Koro mago jok madwa winjo mbaka gi. In owuon nisebedo gi chandruok moro man ngima mar obwongo to nikadhe nade. Mago mbaka madwa winjo. Koro ok wanyacho ni ng'ama kamae mwang'ado. Sirikal be wan go machiegni. Ineno ka wadhi tiyo gi Ministry of Health, Dr. Karanja, obobedo achiel kuom gien motelo ne ngima mar obwongo Kenya. Yes. Alafu wabobedo gi county, Dr. Frederick Oluoch, director, waseluongo Governor Makisumo. Koro yudo ka ji duto rwaki. Kendo ing'eni Kisumo be, gimaber gi Kisumo en one of the places ma ji biro timo conference tourism. Yes. Koro ka ji owinjo ni ji biro Kisumo, en ga gima ji nigo gi siso biro neno. Koro warwako ji Kisumo, ji duto ok mana kategori fulani mag ji, lakini ji duto made wacho gimoro e ngima mar obwongo. Kata mana winjo, seche moko en winjo, in owuon in gi ng'ato dala, to ionge gi mbaka madiwachi, diwinje kaka ji kane wachni. Yes. Jakom, lai mage ma ji ndikrego kadwa biro e romo maket kod ma, be ntiere kaka ne ng'ato nyalo penjo ni to an awuok kama to an gi group ma kama bende wadil gi weche mag mental, samoro wadil gi joma modak kod kit ng'ol mopogore. Ntie kaka ji register koso unrito ng'at mobiro chopo e dhot no obiro mana rwake? Erokamano kuom penjo no. Aparo ni en penjo maber ahinya nikech o provide no direction mar delegates. Wan gi joma biro attend conference gi waluongo gi ni delegates. Correct. Tiende ni delegates gi nitiere kaka wagombo mondo gi register, mondo gitudre kodwa. Gimomiyo wadwaro ni gi register nikech conference ni wadhi timo e hotel, waluongo ni the Grand Royal Swiss Hotel. To hotel dwaro chenro mondo ging'e ni welo lai mong'i. Yes. So mondo ng'ato o register kaka delegate, odhi e mbui, waluongo ni website. Yes. Website marwa en www.lakementalhealthconference.org. Abro nuoyo www.lakementalhealthconference.org. Kochopo e mbui kanyo, kosomo, obro neno kama a link mondik ni delegate registration. Obo click delegate registration kanyo, to ntiere categories mopogore mag registration. Category mokwongo en delegate madwaro ni o attend romo marwa ni kuom ndalo 2. Okay. Ndalo 2 full board. Mano full board. Waluongo ni full conference package. Yes. En siling 10,000. Kendo no odiochieng' achiel en siling 5,000, odiochieng' machielo en siling 5,000. Okay. So obro mi option ni I attend as day 1 delegate kende, to mani chulo 5,000. Okay. Ki attend as 2 days delegate, mani chulo 10,000. Kid ka in nyathi school as student, bende wan gi a discounted package, mine siling 3,000 per day, 6,000 kuom ndalo odiochienge 2. Mano nyathi school mano a student kata student mora. Student mora. Bed ja college, bed ja nasari. Kamano. Okay. A student mora. Koro ibro register kanyo. There is a form mabro kwa nyingi, obro kwa details gi. Kisetieko filo form no, to mano ise register for conference. Aito bang mano koko bro kelo ni window moro. Me make payment. Ibro register mondi mi complete registration. Yes. Aito bang kisetieko registration makwarango dashboard marwa, wabro neno ni registration ni bro neno ni, for example, Justice Adoyo dwa bire bura. En register, but koro pending
Pending tiende ni pok ichudo. Pending payment. Yes. Koro kise register mitieko, obro kelo ni another dialogue box mar chudo. Okay. Nitiere yore ariyo mag chudo. Yo mokwongo en yo matiyo gi lipa na M-Pesa, en pay bill. Mano yo ma Kenya nani ong'iyo go. Kenya ong'iyo go kabisa. Mayot. Idhi pay bill to ok mi details kanyo. Yes. Yo mar ariyo en mar bank through Swift. Waketo pay bill nikech wang'e ni jo Kenya gi jo Tanzania, Uganda gin joma nyalo tiyo gi transactions mag simo. Yes. To wang'eyo ni nitie joma ok nyal tiyo gi transactions mag simo madwaro mondo oti gi interbank transfers, the Swift method. Yes. So Swift method kanyo bende is another option mobro mi mondo ichudi. So kisetieko chudo to bro oro ni notification. The website will generate an automatic notification to you. Manyisi ni you are confirmed now a delegate. Okay. Koro mano waseng'eyo ni in kata kwa rango nyingi to osho green. Inena system. Waneni system ni koro just as. Koro bire romo mapek ni obiro gombaka. Ok na bia galfa barta chunge gate ta mi. Okay. Ayero kaka senze ko tamre wachine kan magi. Wacho ni no. To nikech wadwaro program hotel bende digomb ng'eyo ni sama conference chako ni nikech en romo mwa expect ji 400-500. Koro ok wadwa ni wabed gi 400 gachiel. Kana chupa kode gate nyathi wata nikini en papa chaye. Mano jo otami nikech seche midonjo tibro yudo kane ise register as delegate. Utamaka mung'eyani. Nyingi nitie. Kichope gate yudo ka koro nyingi nitie imi badge. Nitie. Kende ni waseng'eyo. Accreditation badges moko mudi. Yes, accreditation badges nitie. Maliere ng'utaka. Midiere ng'utika koro wang'eyo. Yes. Nitae komera. Kende ni ne wase receive information nichon mo print out this badges. Maybe nyinga migao ma wuoke kanyo. Makata kabete all tidwa penj bwana jani koro kipenj mama ng'ane mawuoke migao mane. Koru konu dhache nade. Kamano. Awinji. To welo donjo karang'o? Welo one delegate conference won chakre tarik 29. When is tarik 29 sir? Tarik 29 next month. En kiny ka osechopo tarik 29 dwe mar 9. Dwe mar 9. Not dwe mar 8. Ok dwe mar 8. Dwe mar 9. Pod wan gi dwe achiel. No wonder that tone was like that. Yes, koro gimwa dwaro en ni ka ji ochak bedo gi ikruok makende 29 and 30th of September. Not August where we are. August. Koro tiende ni jok mawuok maboyo madwa wuok out of Kisumu wa advice gini ginyalo donjo Kisumu tarik 28. Kisumu en a beautiful town. Wan gi hotels mabeyo, wan gi nam kacha, wan gi dunga. Ginyalo biro gi bae Kisumu matin, giyud kar yweyo gi nindi. Odiochieng' ma tarik 29 to koro wate. Wuoth te gache te 9 Grand Royal Swiss. Ngerokamano. Jakom ket hand brake. Hand brake aketo ga matin. Aseketo ba. Man brake zeni wanya wuok sasa. Sentence kod wuoko ni. Ang'o momiyo winjore wakid koda tuo mar obwogo kata mar paro wakido kode gugel? Why must we take an initiative of fighting the mental illness as much as we can? Yeah, and thank you for that. As you say, mental health, everyone has mental health. Correct. And you know mental health in a way or the other. Yeah. You know mental health is how we think, how we feel, how we reason, is everything. Everything we go is about mental health. Okay. And we feel like that people are focusing more on physical health. It's not that they don't know that mental health exists. So when you come together, it's just enlightening people how best do they need to take care of their mental health. Because I'm sure if every now and then we have stresses. We are living in this environment. Environment has a lot of things, a lot. Anything can happen anytime, any day. But more so what matters is how we respond on this. And people sometimes respond on it that end up to be severe, that leads to depression and all that. So we are coming together as stakeholders,
people from the community, everywhere, anyone, because mental health is for everyone. Even that baby was born today. Okay. So long as you have the brain, that is mental health. Mental health Yes. is with it. So when you come together to enlighten people about this mental, just for them to know it exists, how best can I support myself? Okay. Now, you're trying to mean that mental health degree could vary. For instance, there is that person ukimchokoza ata overreact. Na yule kula yule mwingine ata smile too. Yeah. Is this what you mean? Yeah, that's what I mean. Because number one, I know there's a day we are joking somewhere. We were with Bonfest somewhere, Yes, then we were asking that we say people who use drugs. Yes. Someone will say, if I take, I continue with my work. But when other takes, and a zip, other cannot reason, become conflict and all that. So that's why we always tell people, degree is different. Then our brain is not the same. Our brain capacity are not the same. The other day I also saw a video of a gentleman. That guy is really gentle. Alikuwa na drive Mercedes Nairobi, and then mtu akamgonga nyuma na nduthi, and the guy was like, hey, sorry brother, wow, how is the damage? And the guy is like, no, it's not that much. And oh, are you serious? Yeah, just come and check. The guy came and checked, and they were just laughing. Yeah, people are different. Na ingekuwa mimi na probox yangu. Yeah, how we respond to things are so different. For example, we are here, something can happen now, then how our impulse, how we respond, they're different. That's mental. You will take it normal, after we'll go and process it after 3 days, then anaanza kukumbuka what happened in Kalatvlive. Kuna yule ata burst instantly. Mwingine atakuwa shocked. Like, really, what's wrong with you? So it is, we respond differently. Yes. And again, a story is out here about a young man who has died, maybe Meskia in Kenya. I was reading about that guy for the first time, and I didn't know him because I'm not a fan of this funny music these people are having. It's called Stupid Boy. I don't know whether you've come across Stupid Boy. You look at it in social media. The word is stu, not stew. Stu. S-T-O-O. Stupid Boy. When you search his story today, you'll find is a boy mwenye wamejaribu kumsaidia kumpeleka rehabs na kila kitu. So people think wenye wako hivyo ndio wako na because hata ukimwangalia picha zake kwa life yake it's like he's disparate. Talk of somebody, a friend of mine called Ogawina, tried helping him na angesaidika. So people think when you're at that level uko na what you call mental health. Is this what you call a degree now? So what you need to understand, we have mental health, that is the stability of the mind. Where now mimi kama Gentrix, I'm able to cope up to life challenges. I'm able to interact with people well. I'm just well, even though I have some stresses, but I have the ability to do everything. So the problem comes where now our emotions, our feelings have been affected. Just naita sasa unasikia nasema mental health condition. Mental health, you're okay. The stability of the mind. It's just fine. You're just fine. Beside having some stresses in life, you're just okay. You're moving well. You're not. You're productive in work. You interact with people well. So inafikanga pale penye now it affects your productivity. Okay. It affects your social life. Ukifa kureport jobs saa 2, unaingia saa 5, and it become a pattern. And they question you. Yeah, not just a one day. Why do you ask me? Yeah, not just a one day. So this behavior becomes a pattern, and it is affecting your life negatively. Then again, now your thoughts, you become irrational. You have irrational thoughts. You have negative thoughts. You don't see something good in anything. You see bad. This one hatuwezi. Yeah. Hatuwezi. So ati Tinada wanapanga conference. Hiyo ta flop bana. Wacha tu like you feel like you don't care, and the degree of don't caring is not normal. It is alarming. Oh. Yeah, so it is alarming. Because someone can say, me today I don't care because maybe how they woke up. Then tomorrow is another person else. I'm sorry, I'm using answer. So it's someone else. Then now, for this person, I become a consistent and a pattern. And now it is affecting every now and daily activity negatively. Hata ni dobe dengi moro. Mpaka mongo ge. Anacho gani mental health telo speedometer. Kai in gigari pesa mochung en mana 0. Zero, yes. So health is a state of well-being. Kiwacho ni mental health, physical health, it's a state of well-being. Yes. Koro kata ni condition, inyabedo gi condition miluongo ni malaria, inyabedo gi tuberculosis, the same way inyabedo gi schizophrenia, inyabedo gi depression, inyabedo gi anxiety. Koro mago mental health condition. Koro dhano samora mora nigi mental health
koro seche moko oringo okadho koni. Koro seche moko most jika koro mental health ka wacho ni kin able to cope kata gi stress moko mobiro, school fee nitie ka, to pod inya wuok idhi tich imany pesa school fee, mago stress maber, kendo wacho ni mano koro in mentally healthy. What of, sorry Arthur, what of ka ng'ato timoni marach to you can let it go? For example, in your OD, to somebody you trusted, ng'eni ji cope up with people, maybe idagi ng'ato, to kawo giri moro ma you treasure, to they go without your notice, or kwalo in short. To how would you react, my brother? Jomoko would react differently. Jomoko bro call the police, jomoko bro kawo nyathini bet go piny wuoyo, jomoko bro riembo, jomoko would behave in a very funny way. Mano, is it what we are talking about? Ntie time, yes. Ntie reactions ma is expected. Ka ng'ato chwanyi to you are expected to bet iwang. But ka koro iyo wang, ma koro iyo do wang 1 month, to koro Gocho ni wach nyok iwe. koro ntie wacho ne girani. Kata ka ng'ato otho, ntie kaka ibo react. But koro ng'ani otho 2000 to pod iywage 2040. We still mourn Jacob Mapun. Jacob opogore wacho. Lakini Jacob was a nigma. hata wacho ni antie circumstance, ntie kata kaka ng'ato ka ywago Jacob to koro iwacho ni ng'ani koro ko ywago Jacob ni onego dhi obed assess. Nyabeno ni koro a bit too much. Okadho. Koro health and ability to coping, ng'eni kata ywak en part of coping. Inya ywak matek to majioni to ng'ani oywago Jacob, but bang' ndalo ariyo tisekadho to koro ng'ato nowe tiyo nikech Jacob nonindo. Is it healthy to cry? Very. None you want to comment on that. You want to just like seriously. So thank you for that. I just wanted to add what Arthur said. We have different stages of grieving. Yeah, wow. Any loss, Grieve 1, anything with pressure. yes. Number 1, automatically you'll be shocked. Shocked kabisa. Actually, I doubt kama kuna mtu huko akulia venye Raila alikufa. People cry, some pretend They were like, hata molo hapa anacheka. Akiwa tu peke yake anashindwa. Kwa mimi kweli. So it takes process. There are those who start with shock. Atashtuka, mwingine ataanza na shock. Tunaona ni kama tu ni story anachapa pole pole. Now that person is under denial. Okay. Then sasa denial amona hii story inazidi sana. Anaingia under shock. Anajaribu Shock kidogo, anaingia kwa anger, hasira. So all this process, as a human beings, we undergo this process. Okay. What matters is now how we take it. That's why hata amesema ikienda sana, you need some help. That's not too much. It's too much because now it will get into your daily. I know a guy, without mentioning names, who says ukiweka ile song ya Jacob ile ya Raila Dogdala, I cries. Says. Anyway, amesikia hiyo song, he burst. Yeah, I must say I don't like listening to that song. And the song Marle Di Morin. Because when Jacob died, I was in a vehicle Adietic Bondo. I was going to Bondo. And what wanapiga story Jacob amekufa, I'm like, Seriously? Until I reached Bondo. And everyone was going to Opoda. Ole. I did not cry. I just finished my business until now. The day Jacob was brought to airport, I was conducting a training at Kondele. We stopped the training actually because now that is when the reality dawned on me that Jacob is actually gone. Actually, I must say I shed a tear. Good, I know. It was painful to me. Yes. So I have accepted that Jacob is normal. Yes. But whenever I listen to that song, Jacob Dala, there is how it rekindles some painful memories, and I'm like, hey, seriously, this was actually real Hayuko. But the good thing is, I accepted that Jacob actually died. Now there are people who remain at Jacob died. They refuse to accept. So at that point, okay, lo weche mang'eny makoro ichalo ng'ama, yani pachi ochung. Or dagi process next. You actually death is inevitable. Death and death. Yes. From tangu mzaliwe, useno jimato mangengata kwa pokudugo. So you need to accept and move to the next. Move to the next stage. Yeah, yes. That process. And how about somebody masamoro things touches you so quickly? Kineno kataka ngato. Lo ni kolva oko olwa
Nyithindo moko man gi ndulme, sorry for using the word nyithindo, anyway, ndulme dong ni jitani, I don't know how to better term for it. Epilepsy. Yeah. Some of us come on and we feel, we get emotional and sometimes we shed tears. Yes. What do you call that? Nitie jok manigi empathy mamalo ma en kawaida. Alafu nitie jok moko ma aroso gidak gik manigi kadhe pok gichango. Koro mano kogoye to goye marach. Koro mano bentie. Alafu nitie jok manigi anxiety ma events moko kotimore to obedo gi anxiety. Ng'eny nitie jok mibo paro kata ni gin gi ndulme lakini en anxiety. Erko oneno kata ka kibet kanyo to kamera omenye kama. To konya wuoyo obuok, okonya wuoyo otetni, okoyue muya ok donji, koro luar ma pache lal. Koro gigi okinya beda ni neno ng'ato to wacho ni in koro in mental health condition machal kama. Nyaka ng'ato dhi bed assessed ma koro wachi Kinyalo ascertain. Kinyalo ascertain ni mato man. So with me, what affects me, what affects me is, like there's a day a young man stepped on our flag. Do you know I cried? I don't know why. Nani nakumbuka story ula kijana from the Waria community. Kanyaga flag yetu, and he was doing funny thing with it, and he was later arrested. I saw So that maybe and I that felt affects me. bad. So maybe what came in your mind when you saw it? I love my country. And I'm like, why are you doing this to our country? Another thing, when people I cherish suffer, I cry. Yeah. Whether I know them or not. That is empathy. For example, if I get report that watu wanapigwa mahali na mapolisi, I will be like, really, why are you doing this to our people? That is empathy and that is healthy. That is not bad. But where you remember how you are beaten, that is post-traumatic stress. Okay. Yes, there is a difference. Where you remember how you are beaten, and when you hear people were beaten, you feel like you are also being beaten again. Then that is a problem. So it's difficult to say. Tek mondi wach ni koro nikech matimore, koro ng'ani nigi condition ni. Kata wanya bedo ni wami assumption wa, but koro ber kidhi bedo gi psychologist to wuoyo kodi nikech invise notice gimoro. So ibedo kode to timoni assessment. To ng'isi ni jogi ne paro kama, lakini ka kumbuka kiduoko penjo gi mae gima adiera. It's not okay gima rach kendo I know. en gima ber seche moko ng'eyo kaka pachi ringo. Like there's another time when kids died in a school, 2 kids at Ramba Boys, and they sank on a septic tank, and when I got report, it didn't touch me that much because I was just hearing from social media and stuff like. Now nikapewa assignment ya kwenda kucover our watoto. Walishatolewa because ilifanyika late in the evening. Now we could not go in the night. We just went the following day, and happened to have gone there when they were going to do a post-mortem. And when I got to school, nikaonyeshwa shimo watoto walianguka, it touched me, and I found myself talking, and what I asked God was, "Mbona watoto teseka? I just wanted to know, God, why did you allow this to happen to these kids?" And we went for post-mortem, and I refused to go check how it was going on. Something just told me, usiende. Watu waliruhusiwa, if you are strong enough, vaa hizo vitu, uingie ndani uone venye wanawapasua. So I decided to wait outside. So when we were interviewing the parents and the family, they were saying, my boy was Silwal. You know Mama Silwal? Brown kid. And now saizo alikuwa as black as maybe your jacket. So the doctor said, damu ilifanya nini? Ilikufaganzi. And that's why I'm a turn what? Black. And when I was there, I was just a strong man. When I came to the office, I was still a strong man. When the story was on there and I was watching at home, I'm like, I went to the bedroom and I cried. Yeah. So I've been wondering what's happening and how I could maybe move on with it. I think before Bonnie comes in, as you were talking, I was just thinking about how the presenters and people working in the social media company, because they really see a lot. Correct, yeah. For us, we see the back work. Work has already been done, the story is there. So as we are shocked seeing the story. So zingine hata tuna blah blah. Zingine hata edit. But now you people, you are the one going to the ground and just seeing it.
for example, what is going now, the politics. You see people are there following Nania Mendoko campaign, they're all over and all over. So I think we also need to think of how best can we support now people in the social media, in the media space. In the media space, Yes, how can we support them in terms of just, these things are there. Yes, I know they know they are there. These are the things they're going to encounter. But I gave back. They have their social life. They have their family life. Their emotions. The emotions and all these things. Like How best can they support themselves? You go to Sondu here, and you people don't know. We see people, mtu mwenye asere mekwama hapa literally. Kuna mwingine mekwama kwa hapa literally. And you are seeing. But again, professionally, that's how we are trained. How now you picture them. So that you don't show people literally venye ilikuwa imeingia. So we see all these things. So I think maybe, I don't know if on your side you people, after having such incident, you have already done, if you always have a debriefing session before you go to the next step. I don't know. But I know debriefing can work. After this, doing this assignment, you come together, the team that were there, and look for professional sit together, process as you continue 1, 2, 3. So it become a culture. A challenge I would pass to you people also is, Tinada, mkishamaliza hii conference yenu before 20 election, mkuwe na mkutano na journalists, hata wa Kisumu tu. Mwapange venye training ingine kidogo, how they can cope, what they need to expect, how they work with it. Because I know you are having a capacity, mnaweza fanya hiyo pia. Ama mobilizer. What you're saying is important. There's something called mental health supervision. Kila ngato supervise kakitiyo. To joma deal gi jomo experience gender based violence, obed counselors, obed kata mana jok ma test joma test HIV. Correct. People respond differently. So jok ma timo emotionally sensitive work onego bed gi gimiluongo ni psychological supervision. Koro jibiro after some time, after maybe 3 months. To in gi supervisor ni mind psychologist uwe kodi o assessing gi depression, in gi post traumatic stress disorder, in gi nikech gi miluongo ni secondary trauma. Kaka mani neno no. Inyaluoro kata ni nyathini kik dhi e boarding. Exactly. Nikech gimani neno. Okay, nikech boarding modhi dhi dangerous, but nikech experience mani bedogo. So psychological supervision konyi ng'eyo kaka ikop gi gik mineno gi. Koro mago. Mano is an opportunity Tinada ng'iyo very seriously mondo ane ka en gima okonyal ni project ben giming'iyo konyalo koso konyalre. Wadwa time lakini en very expensive. Onge ng'ama dwa ne otimne. Now what happens most of the time, before I give it to Jacom to now tell us gik mo wacho now the reason for the conference. For example, politicians are doing it so easily and there's no impact. You don't need, what happens anyway, politicians biro guy limelight, they always have what you call journalist breakfast meeting. And I've always attended 1 or 2. You know what they do? They just introduce themselves to journalists and they just request you please cover us. Only that. We just meet, maybe for example, I'd organize one for some Moshimio, around 30 journalists only. Then you meet, just do an intro, know yourself. But I'm looking forward for a moment wanyalo bedo called a training ukelo expert, for example. Then wawuoyo like sana kakor the election we talk about mental health as a journalist. Before you become a journalist, you be in woodnat tegwe miae, you be in manada dano. Police may interact with barabara mago samoro is lobbing tear or something. And when you are sent for to do a story, theory moro kata gimoro me opuonjrega ni no news is worth my life. Kadwa the condilator is so dangerous. I should not plan to try and make myself a hero or a heroine. Then after that scene, and makoro ubiro contribute na something like that. Yes. So you people need to plan. I think I'll try push Tinada Youth Action plus other organizations so that Kauseti Kobura Mobedogo end of next month we can have a session. Anya wacho gi chir ni mano gimwanya timo. Gimang'enia seche moko onge budget. Koro umbe kaka jo fwambo gi Kenya. Yes. Onego bedni un gi capacity mar chokoru. Kuse chokoru to Tinada genuinely can do few things. Unya bedo kata a location nuka kama ber. We have a hub just behind it. Koro unya luongo kaka umanyo kaka jichiemo molos gi MCK. Alafu luongowa. Kwase biro oja timo no session days mudwaro. Yes. Koro ngisa chon kata ken 1 week mudwaro kasto jok moko dwaro debriefing, jok moko dwaro
supervision mago te koro uwacho package mudwaro as long as uchano koro nikech costs ema tamoga ng'ato sema ni okwanya timo gini to ka wan gi winjruok ma umbu cover cost moko wambo cover cost mag experts it becomes easy wanya bana like for example Omolo in Homa Bay the other day you people whatever you see is just a tip of an iceberg. We see the secondary trauma. Things that happen to people in the field. Ukika chini na journalist alikuwa kwa ground kupiga story, what happened with the Now the most important process should start in. The journalist has covered that. But what he covered is not what he has given to us. Exactly. The ordinary version. Ma onego wane, ma ethically is bound to give to us. Gima the government want you to see. Yes. But Anton tie gima no neno moko nya keto before. Exactly. Camera. True. Ere kaka this journalist bedo supported beyond this. Nkech ka oneno ka nthiji inyono iye gi itugo gi inegre police moko bigo gi kite lwa timre nadi. You know, you're saying that a journalist is telling me, a journalist from Nation Media, yes. Ni gin gachgi en double cab. Yes. Ngato se tong mo chadhi mo weno to bane gi at the back the trunk. Kuro winjo kanga ni pupni is dying. He's saying, literally. Yes. Things like those. So that is why it is critical that journalists and frontline workers in such like areas are supported to know how to process these traumatic experiences magin godo. So nkech tijini to kidhiweyo but tijini onego konyi gima ni maro bongo that go for long. Yes. Yeah. Apenjo jatelo no the other day ni wawinjo ni Jolinda Mwananchi dhi Migori. Are you going to cover? Said no. Yeah. Ubungiso ngama mi assignment ni mi amoro. Mami Gori no. Wachana nayo. So you see, this is now the importance of the meeting you're having. Yeah. Yes. That is why waromo mondo wagombaka. Nkech ngima maro bongo kuarango culture marwa. Culture marwa kao ni joma nigi ngima maro bongo chalo joma sijui oir, kuong, otimnadi. Jomoko be wacho ni magi jomo nego nigi jochiende onego tere kanisa mondo bemne gi otimnadi. So okokao ngima maro bongo ni kaka the physical health. They tend not to know the reality. They don't know the reality. Okay. That is why in this conference we are bringing people with lived experience. Ngama oseda kode. Yes. Mondo gombaka ni an nachako kode kama. Nachopo kode kama. Magi e yore matiyoga godo monda kop. Mae kaka konyora. Magi e yedhe matiyogo. Ka en counseling pathway. Counselors konya kama. Ka en clinical medicinal pathway. Yedhe konya kama. Ka gin livelihood pathways. Because livelihood is also a critical component of mental health. Correct. Okinya go gi ng'ato mbaka ni ngima ni maro buongo ber kama. To dhi nindo kech. Because koso pesa no ema chando ngima maro buongo maduong' mogik. Ni chanzo kubwa. Inkit dhano wuotho e town yudo ka ng'ato wuoya kende. Kipenji ni to bani wuoyo kendi nango to penji ni ng'e nade ni an kenda. Because magi chando pache. So magi discussions mwadwa mondo wadwa bedgo mondo wane ka. Actually, I was almost asking you how economy, yuto margi are affecting also line no kaka ngech samoro nya everybody cries every day. It's a critical factor in mental health. Yeah. Livelihood is in fact it's a central factor. In fact one wacho niya livelihood is not an economic impact. Okay. It's a mental health impact. Fact. Livelihood is not an economic impact. It's It's a not mental an health. economic intervention. It's a mental health. Yes, impact. Kanya mede gima Boniface wacho. correct. Livelihood is the center of health. Okinya chiemo, okinya nindo kuma ler, onge giminya timo kionge livelihood. So mondo ngana matimo health program nyaka gima okwongo manyako ng'ien livelihoods ji. So especially from a professional population health. So gima nyaka the core pillar mar population health and livelihoods. Emi luongo ni livelihoods. Alafu kendo gima dachaka wachi gimomiyo kendo mbaka mano wacho cha ber gi conference ni mbaka ni ng'isi ni mental health mana kaka genetics wacho kila ng'ato nigo nyaka in koro idwa ng'e ka ingima koso idwaro kony. Koro mbaka ni kichopo
ibo winjo kaka ji wacho mbaka ni ng'ato nyachwado nyathi nyamina nega nikech nochwade nyamina nega koti koro gik mano kadhe ka ochako chwado nyathi koro mbaka ni wan nochwado ka watindo koro nyaka yoki koro nitie kaka wan Africans wa discipline nyithindo lakini nitie jok mako koro goyo nyithindo koro magi nitie chweto gi gocho. Anya wacho kamano. Correct. Generally jo mental health wacho ni chweto kiki chweti. Koro kada wuoya ahinya. I know. Lakini nitie koro jok ma ok chwad kata. Nitie joma goyo. Ko paro ni mano? Otiyo gi lwete literally. Otiyo gi lwete, ogwe nyathi. Otiyo gi pango, ogo nyathi, okawo pango kado go nyathi. People do that. Yes. Koro gigi timore to koro ji kia ni gidhi ahinya. Lakini mae miluongo ni trauma en koro kaka nowacho an dong noriera makora riera ok ong'eni okadhe gimoro. Something I really hate, again, I forgot to mention that and it touches me a lot, is somebody who beat kids. I don't know why. We're really disciplining our kids. You should not beat kids. I meant beating. You need to find a way of disciplining your child. Yes. Discipline starts from a perspective of discussion and dialogue. Be inyalo go mbaka gi nyathini ni biseketo scenario minyalo go mbaka gi nyathini mo winji. Exactly what I mean. Mama akuja. Unaona ile kisu umeweka pale. Kila siku sunano inawekwa pale. Ukiweka pale itakuwa hivi, itakuwa hivi. Si ndio? Hayafanya hivi. Can we create dialogue with our children? True. So in the event makoro ochalo kagima wiye will godo, to koro you need to find a moderate way of handling that case. But ntie joma goyo. Ananeno mine ma gimora mora kata chuo ma gimora mora moromo godo ka. Odhi gogo nyathi. No. Koro iworo ni o create fear instead of discipline. Ntie time manyathini koro rebel literally. Yes, koro obro rebel. With us, sorry to give about myself again. Can I do brought up down here in Seme? Happened to be living with my elder brother. Bika jamano ndil kodwa. No ko rock ni kum. Kise duogo mose nyise ni ngane did this and it was wrong. Ubro KTP. Bo penji. Timo mage ma. To bo kwa ini be honest. And that is what taught me what is called honesty. Yes. No kungo nyisa ni bedo jadier bro konyi. Koro kitimo ne ngato marach, just be honest and say ni okombe ni to an mana kawe na keteka to ai lweta olwar. Yeah. Don't deny, don't do blame game. Koro, gentleman used to put me down and tell me, you did this, this and this and this. So that was wrong. Koro, I want to punish you. Yes. And we agree on a punishment. And that punishment is executed, is getting carried out. Gima piss me off is somebody is beating a child even on social media. Content. I have a problem. I have a problem with that. Yes. And the biggest problem I have now is people who continue to reshare and share that type of content. Because how do you share that traumatic content? Me, if I have to comment, what I'll tell you, this is not funny, and you will stop it. Yeah. It's not funny. And so romo mwadwa bedo godo ni magi mbaka mwadwa nwago. Nikech ntiere joma dongo mar living from the negative experiences manegi dongo godo kaka mpino. The traumatic experiences. Ni yuotho gi ka gitedo the African culture. Koro samoro miyo mentally ok gibed stable ka gi encounter gik manegi encounter ka gitindo. So it means they've carried all these emotions and stresses to adulthood. Correct. And they are not so sure how to process them. Koro magi mbaka mwadwa mondo mwadhi goyo in this conference. Could this be a reason momiyo samoro wan ga gi, for lack of a better word, wild community? What I mean a wild community, you and I agree, ni chon, the rate of discipline I think was high. If I'm wrong, you guys will guide me. Yes. Kit luor manentie gini mokalo chien, we are told, or I'm a witness ni, it was very high. Abelo Martin situation in life maka japuonj kalo tichung. Okabile mang'eny. You kaja udi mosoji wadwa when a visitor comes, your work was go say hi to the visitor, tell your name, the school you learn and your grade, you're done. Yes. To tita mke ni mekungi nyaka your parents ni have been visiting, come bito no mara. Come no.
I think liberality wadwa bedo more liberal bende in our African context. Yes. Wadwa samoro wadwa bedo more liberal bende gi nyithindo. To samoro be we want to operate in extremes. What I know is nyathi madongo to dwaro mondo bed guided. Ni igero ne reru ni koro inibro kae mwaluwe kwa chopo kachacha. So maendi en wendo, maendi en family member wa maka, maendi en japuonj. Nyaka nyathi ng'e how to interact, differentiate differently. Correct. That is important. Okonya nyiso wendo ni hapana, mano en ga okombe na. No kombe momino. Okang'e kinde man pindo chako on kikombe. An gima nang'eyo ga ni ne ntiere ga mana sande gi kukombe mag welo. Mamago no kwanya tiyo go nikech gin mag welo. Nikech ne wendo ne ng'ama migosi manyasi makobiro to obedo prepared. Do you know whatever you are saying is even biblical? Yeah, The Bible says the vessel of honor. Yes. Koro aparo ni twak mwadhi goyo ni en ni mondo wa take cognizant ni ntiere ngima wa madel. Ka wiya bara tan gi Panadol mara moja ok adwa promote any of those yedhe. But ntiere interventions maka wiya bara tanyalo yudo. Mano ngima na physical health. Correct. But again mental health bende nitiere. Ma kaneno ka gimoro dwa chando wiya ahinya, then onego beni a seek for intervention. Okonyiso ni wadwongo ni ng'ani to dong'e ga ni en ga janeko. Ng'ani mato wiye rach ga. Bwana ni toran. Such a categorization samoro gin wrong. To kanitiere ji aina go ma wan go de pacho kuonde mwadake wawacho ni nitiere kony. Nitiere intervention. Ma jomwa wacho no rango, jomwa wacho ni jonekni go, jomwa wacho ni wigi ok ti maber go, nitiere kony mwanyalo luwo kodgi mage bed maber. Ekamano nya Boniface, aneno kidwa medo gimoro to kimedo titiekna ni inisechopo kanye gi keyo ni mane Tinada mi mondo mi do welo oseyudore koso podi. Welo dhi mbele yudore, lakini wakwonga medi. Mbaka maduong' en mbaka mar joma lived experience, jok manigi experience. Correct. Koro mane mbaka maduong'. Matiende niya, bi mondi winji kaka jodak. Nikech seche moko nitie joma ose survive gi strategies magiloso dalagi. Ka giriwo gi mag hospital, moko be olosa dalagi mo go through. Koro gibiro nyiso ji ni wan to kama kaka nokadho chalo neno mar kanisa. Koro mano e gima duong' mabobede conference ni. Kuom sani welo medo yudore kendo wan gi sponsors, wan gi supporters mopogore opogore, lakini pod wamanyo sponsors kendo wamanyo supporters. Moloyo gimomiyo wamanyo sponsors gi supporters wadwa ni mbaka ni omed yarore. Kendo dwaro ni ji bang' kata conference ni omed support weche mag mental health. Koro anakwayo ni duto magomba biro wabobedo gi online be kok inyal chopo kanyo physically. Koro online be wabobedo gi sessions kendo wadhi temo gi bed very interactive. Koro mano be bobedo, lakini kinyalo chutho to be Ichopi. Namba idho Growing every day. Koro team chon kapod ok inya chudo register Boniface oketie pending. Kaso ka ichudo to confirm. Boniface, touch part of the question I wanted to ask ni okanya chopo tagombo uminyamedo matin okanya chopo tagombo mondo alu chenro ni utiyo kod social media only koso unyalo nyaka engage other media houses mondo miyo konyu tero wach achiel kachiel. How are you working with medias? En gombo marwa mondo number one wan gi a link mar virtual attendance. Tiende ni jomok nyal chopo nitie kaka wadwaro mondo gilu chenro matimore. So mane momiyo wagombo mondo wati gi media outlets. And agombo wacho ni Kala TV wagombo mondo wati gi Kala TV mondo gichwal nwa wachni ochopo ne joma ng'eny. Bende Kala TV be nyalo support wa through that video link mondo wa air on our social media pages, on conference page mondo jiteo winji. Already one gi speakers adek, speakers ariyo mose confirm mabro address ji. Okay. They are not able to travel. Okay. Achiel is in Europe,
moro is in the US. Okay. Magin gi attend virtually. Okay. Bende one gi, and then virtual attendance is free. Mhm. So you just register there as a virtual attendant, you Okay. attend free. Iluwa luwa chenro kachiel kachiel. Iluwa luwa chenro kachiel kachiel. Gichido kichiemo kenende. Okichiemo Yes, kenende, yes. okiginene. Understand. So emomiyo wadwaro ni mondo wa partner bende gi media outstation, mainstream media like Color TV, mondo gi support wa gi amplify nwa this conference with this message mondo chop the entire entire horn of Africa. Yeah. Erokamano ahinya. Wachni mogik sa odong sakalo dakika achiel bang' sa adek. Wachni mogik ng'oma what would be your rallying call to our people as we gear towards this mental health conference? Okay, we welcome you all. Kindly, you can follow our Tinada page, reshare our quotes, reshare our information about the conference, help us mobilize more people, and let's come together for better mental health in future. Yes. Arthur, Chairman Emodalore, what would you say as we conclude? Karibu. Odhi bedo gala moro maber kata romo maber. Kokinya chopo gi dendi, chop gi wang'i. Gi kwatudore gi Color TV wanya iboneno kuonde moko to be inya donjo through the virtual link. We'll be making links mopogore opogore. Yeah. More spread in all our social platforms. Yeah. Jakom, uloni mogik mar rwako wendi wachni madiwachi kantie namba gwere mag tudruok nyalo chiwo nigi bro paro na gi www ni moro ni kaka Kamano. Arwako wendo te, arwako jo Kenya te, all participants in the Horn of Africa to the Regional Mental Health Conference matimore on 29th and 30th September at the Grand Royal Swiss Hotel. Please register as a delegate. For you to register, the MBUI website, www.lakementalhealthconference.org. www.lakementalhealthconference.org. Register there as a delegate. Register as an exhibitor. One exhibitions mopogre. You can purchase a booth, meeting your exhibitions. One give various types of corporate membership from elite, diamond, gold. Kidhi website, interact website, ibro idogigo duto. Mondo pick a package that best represents you. Otherwise, I welcome you all to the Regional Mental Health Conference. Dako skal kanya dek bang sa dek okinyi makawuono nyako mga juang ne wane twak machiel kachiel kod apisas mopogore opogore mawuok e migawo mok mar piny owacho mano Tinada Youth Action mabende ne gilero nu weche go mag dang'ni mag paro ahinya to kotenore kod romo ma owinjore gibedgo chieng' tarik 29 nyaka chieng' tarik 30 dwe no ma kiny dwe no mar 9. Ma en chenro ma bende watimo ka wayangre malich mokalo nikech wantie osiep kata nitie wat kata nitie wuoth mawuotho go kod Tinada Youth Action Africa nieri mondo mi wanyalo ni wachopo ne jopiny kamoro amora ma gintie. Wayangonu ni ka chenro no biro chopo to chamoro ubro neno gi achiel kachiel e Color TV kaendi nyaka handles wa mopogore opogore engage tudruok kata wat kata osiep mwadhi nyime kod keto. Wachako rat kendo odiochieng' machielo Nyasaye konyal to nyalona chieng' wuok tich mondo wachak watime kendo. Akwayo ni gikodera maber ka ilemo kawuono idhi e kanisa ilem. Ka ilemo chieng' Saturday idhi e kanisa ilem. Wan molemo chieng' Jumapil wabe wadhi e kanisa wagone Nyasaye erokamano. Koko badhi to kiwuoye. To kobadhi ka kobadhwani eka wawuoye. Waran chieng' wuok tich. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene